Oh, that's it. So let me go back to lesson number 20 and just go through it again. Common questions, lesson number 20, Penjo mapile. Penjo mapile. Chakruok. Yusufu, bende ing'eyo wacho dholuo? Ang'eyo. Ne ipuonjori kanye? Ne apuonjora e mbalariany. Wahinya wakaraja. Asante sana. Ne apuonjora e mbalariany. Iwacho dholuo maler mokalo. Erokamano. Isebet Kenya kuom aming'a maromo nade? Isebet Kenya kuom aming'a maromo nade? Wige adek. Wige adek. Be jaodi ni kodi? Be jaodi ni kodi? En koda. Ne ochopo ka nyoro. En koda. Ne ochopo ka nyoro. Be iselimo dala mar Kisii? Be iselimo dala ma Kisii? Ooyo. Pok alimoga Kisii. This should be an I. Ooyo. Pok alimoga Kisii. To be isega dhi Mombasa? To be isega dhi Mombasa? Ne adhi Mombasa dichiel e yo